jonabi malando weche nyiri ne jomoyie kata jogo modagi. Weche mawachogi ok awuoyo ne ng'ato bende ok ayanyo ng'ato dawe. Nawachogi mos mondo gidonji it ogandawa gidatemo kono jopiny ni giromre. Bed ni somo saidi to kata ok isomo uromru. Ang'o momiyo awacho kamano? Koro chikiti mos winj gimomiyo awacho.
mano fala yakimose ni kuimati na fuo tapunga moyo masaidi tango manga moso mo